Busia kowacho ni magi te biro medo yawo weche mag ohala kod bero weche mag wuoth. Jatend piny Kenya bende ne oyie kod kwayo ma bende yande ochwal kod Gavana Gladys Wanga e kaunti ma Siaya Bondo chieng'ono mane koe Raila Odinga kane ojiwo ni paw tuke ma Talanta kaber nono e yor dhialo jakom chake ni Raila Amolo Odinga International Stadium. Wach mane ochako buk kendo kod Gavana ma Nairobi Johnson Arthur Sakaja ma jatend piny owacho ni asewinjo duond oganda kendo kotiek stadium no ma Talanta to ibiro chake gi nying mar moluor Raila Odinga kaka yo makende mar dhialo achiel kuom josiasa matene mar piny Kenya. Jomadongo weche nyo wacho mathoth ndi weche mag bero wang' apaya ma Nairobi ka weche mag beyo kata mana wang' apaya ma orie piny Luo, weche mag SGR kod paro moro mar loso agulu moro moyiedhi mibiro tigo mar golo pesa mibiro tigo e weche mag neno ni lek mar lawo Singapore ni ochopo e wang'e. Ken, ma ang'e ni wach mane ne itugo e lweti e newsroom kacha. Aparo ni motelo kata ne nyasi mar Jamhuri, jatend piny yande oseloso motegno ahinya e lek ma entiere godo mar timo golo Kenya e rang'iny ma entiere sani mar pinje ma iwacho ni pod digni korka dongruok to kod piny miluongo ni first world ma koro manie rang'iny mamalo mar weche mag dongruok. Koro mano nowacho e kinde mane ogolo twak mare e od bura mano tarik 20 mar dwe mar 11 ma higani. Mano chiwo twak moyiedhi kaluwore kod chal mar Kenya. Kendo niwinjo ka jatend piny ne otemo nyiso jood bura lek mane entiere godo. To ok en lek ma en owuon ema ochako go. Ang'eyo ni kata jotelo machon osebedo ka nitiere kod weche ma giwacho e wi wach mar chwalo Kenya kendo tere e rang'iny mar pinje ma odongore. Kinyalo paro kata mosendo Raila Odinga yande osebedo ka go nduru ahinya e wach mar gimomiyo Singapore oyombo Kenya to Kenya ne duong' ne Singapore korka dongruok e kinde mane piny chakore kod bang' lwenje mane nitiere mag jowagunda kod pinje mag Afrika. Koro ing'iyo ka piny mar Singapore gini kindeno mane Kenya yudo uhuru iwacho ni chal ni ne gichako ng'wech marom to Singapore gini nodhi modhi mbele. Pinje machalo South Korea gini ning'iyo ni gin pinje ma samoro ne nitiere piny. To kaluwore kod chia mar jatelo achiel mane owuok kata mane onyiedhore oko motang'o yo ni mae yo to jomamoko noduogo luwo ma koro gikone gintiere rang'iny ma gintiere no. Koro ting' ma jatend piny Kenya nitiere godo sani en chopo kare weche ma owachogo. Mokwongo, jatend piny ncha ne onyiso jood bura ma nonyiso jo Kenya kokalo kuom jood bura ni obiro dwaro ni ei thuolo mar higni 30 oyud ka Kenya osechopo e rang'iny mowinjore bed ni ochopi e pinje machalo ka Singapore gini. To mano dwaro ni nyaka ibedie kod mise motegno mag dongruok. To gik mang'iyo mise motegno mag dongruok, mano ing'iyo ni ibedo kod nderni mabeyo, ibedo kod teko stima moromo, ibedo kod chiemo moromo, ubedo kod pi moromo, ubedo kod lwasi maber, ubedo kod alwora maber. Ubedo kod nunyalo nyuolo mwandu magu ma ok kuom mwandu mathoth kowuok e pinje maoko. Ubedo jok ma un munyalo tero mwandu mathoth kadhi e pinje maoko. Nikech ing'iyo ni Kenya bende osebedo ka omo mwandu oko mathoth ahinya. Ka chiemo kende Kenya tiyo gi ma ok tin ne bilion 500 e higa ka higa mar mondo mi oom chiemo kowuok e pinje maoko. Koro mondo mi Kenya chop e rang'iny no nyaka ne Kenya nyuol mwandu mage owuon. Jatend piny ng'iyo ni mondo mi ket mise motegno mag magi nyaka ibede gi omenda moro ma kore lach. To king'iyo kaka Kenya osebedo ka itayo ka ochakore kode higni mokalo gi kendo nyaka ne sirikal mar Kenya Kwanza odonjo. Kata sirikal mar Kenya Kwanza ni noyudo ka agulu mar Kenya en agulu ma iye oridore ahinya ma budget mar Kenya thothne iyudo ka en agulu en budget mane chulo gope to kaachiel kod tayo chenro mopogore opogore mag ma pile ka pile. Koro gikone dong' ni onge omenda minyalo tim godo dongruok, minyalo ger godo ndara onge, minyalo tim godo achiel adek bende onge. Koro nyisi ni nyaka sirikal pod chak wuog mana oko kaw okang' mar dhi omo hola kowuok e piny machielo kata kawo hola e pacho ka e kembe mag ji giwegi kata bengi mag ji giwegi. Nyaka koro sirikal med mana osuru ma koro bende gikone duogo hinyo jopiny. Nyaka koro sirikal many riekni mamoko bende inyalo ti godo to mak mana ni gin riekni ma thothgi thoro hinyo japiny. Koro magi duto kane jatend piny gi kweth mare kotelne kod John Mbadi mane jatend migawo mar omenda. Ging'iyo to giwacho ni nyalo bedo matek ahinya mar mondo mi wago okang' mar dongruok ma kamagi. Emomiyo koro gibiro gi paro moro mana ka pinje mamoko nosetime. Mar wacho ni koro chuogi agulu ma koro sani miwinjo ni otiso ni National Infrastructure Fund. Mondo mi agulu ni Obedie ni koro e kanye minyalo ketie omenda kanyakla, omenda ma koro ok ochuno ni nyaka bed mana ichomo budget tir. To omenda ni koro en minyalo ti kode e tayo chenro mag dongruok gi mondo ochope kare e thuolo mowinjore no. Gimenyo trilion maromo 5 mar mondo mi gine ni chenro ma kamagi otimo obedo kare. Obedo kare. Ka trilion 5 ma jatend piny cha ne olose ni ang'e ni osebedo kata kowuotho maka gi kacha bang'e ka ncha ne osetwak e od bura. Kata kopogore kod chieng' Jamhuri ncha ne winjo ka kata nyoro ka ne en Kiambu nochako wuoyo kendo koloso kowacho ni agulu ni trilion 5 ni ok wanyal yude ayuda mayot kamano. Nyaka wachuoge agulu to agulu ni ichuoge mondo obedie moro moket e bwo chik nikech ing'e ni thothne mondo mi ng'ato kaw pesa bi kete e chenro ma sirikal nigo nyaka bed ni nitiere chik moro morite. Morite. To aparo ni bedo ni wasebedo maonge agulu ma kama ne bedo matek ne joket mwandu kata joket pesa mondo mi oket pesa kanyo nikech chik ma ang' ne ritgi Onge. onge. Inyalo paro kinde mane wawache wach mar wach mar Floka. Oh, yes. Ma bende osebedo ka siro chenro mag Alwora. na alwora ni. Niyudo ka counties mane pod ok oketo chik motegno mane nyalo konyogi mondo mi giyud pesa ni ne Floka kadho gi akadha gi oko. Koro nyisi ni kapo ni ok okete gimoro ma chik orito to samoro ng'ama nigi pesa cha ok nyal biro keto pesa kanyo. Koro aparo ni en okang' ma jatend piny ne ng'iyo ni kapo ni ochung agulu ma kama to apaya ma koro wuok Rironi, Mau Summit, Nakuru ma koro sani dwa ni gernie obiro bedo mayot. Apaya machielo ma bende dwa ni mondo mi ger nikech sirikal ng'iyo ni owinjore bed ni thuolo mar higni 10 apeyni madongo ma kwan gi ok tin kata 2,500 oseketgi gibedo moro manyalo nywando nyamburko tieng' diriyo tieng' diriyo kata lende ariyo lende ariyo manyo ni dual carriage. Kendo king'iyo ni sirikal bende ng'iyo ni kilomita ma ok tin ne 28,000 mar nderni mamoko manyien bende omed gero e pacho ka. Ting'e ni sama iwacho ma kama tiwuoyo ti iparo ni gwenge ma Kaluo en achiel kuom gwenge ma jatend piny sani okete maino. Koro kapo ni agulu ni ma iwacho ni chako chenro mare e kawuono kapo ni romo margi mar jotend migepe opuodho ni koro mondo mi chake ayanga kaka nosewacho ni ichake no, to nyisi ni wanyalo biro go okang' kapo ni adieri nitiere kendo kinyalo ta agulu ni maber. Sirikal ng'iyo ni singo ma jatend piny Kenya nitiere godo e thuolo mar higni 5 nyaka thuolo mar higni 7 wabede kod yewni madongo ma ok tin ne 50 manyalo biro nyuolo pi mathoth ahinya to king'iyo kaka sani chal mar oro osebedo ka hinyo gwenge mag Kenya. Ere kaka inyalo ke pi e puothe kapo ni oro odhi matek? To ere kaka jopiny nyalo bedo kod pi moromo ma ginyalo tayo godo chenro maggi ma pile ka pile? Ahinya to king'iyo ni seche samoro bende koth bedo ka lewo, samoro chenro mag pi ma thothne igeno kowuok kuom e bwo lowo kata samoro mago ma bende luwo pipe mitiyo godo kuonde ma kamagi. Samoro pi bedo manok. To aparo ni kapo ni oyaw yewni go to bende bang'e to winjo ni ochako nyuol chenro mamoko bende nyalo biro kelo dongruok ahinya korka weche mag teko stima. Ing'iyo ni kata mana kaunti ma Siaya kucho nitiere chenro mar biro keto teko stima ma bende inyuolo kowuok kuom ka Nuclear. Bwo lowo gi teko mar nuclear. To ng'isi ni samoro en lek maber. To ang'eyo ni ok ni samoro en lek maber, en lek maber mana kapo ni chenro ma kamagi osir kendo momiyo ochopo kare. Kik obedo wach awacha. Kik obedo wach Obedo awacha. wach gi okang' mar timo weche gi te. Nikech king'iyo Nikech piny ang'eyo ni machalo mar nuclear cha public participation UPEA osebedo ka timo kaluwore koda kuonde ma gisediero, kata sites ma gisediero ni nitie gima dho wagunda luongo ni potential sites. Siaya en achiel kuomgi. Nikech king'iyo pinje ma osego okang' kaka South Korea. Ing'eyo South Korea en achiel kuom pinje ma osebedo ka nitiere kod teko stima motegno ahinya. To king'iyo teko stima motegno no, thothne iwinjo ni owuok kuom teko Teko mar mar nuclear. nuclear. Koro aparo ni ok wan welo ahinya, nikech wantiere piny ma jomamoko osetelie kendo gisenyiso yo. Erokamano. Agulu ni ang'e ni Jay bro kunye matut. To king'iyo pinje machalo Morocco gini, ka natemo somo achiel ariyo adek ka, to aneno ka pinje machalo Morocco gini osetiyo kod agulu mar national mar infrastructure fund ni. Kendo mondo mi gitimgo chenro maggi mag dongruok. Ng'e ane kaka Morocco chalo. Pinje machalo Senegal gini, ya, South Africa. South Africa gini osetiyo kode kendo osebedo ka ineno ka tiyo e yo makare. King'iyo piny mar Singapore higa mar 70 gi wiye kucho ne gichako aguche ma kamagi to kendo mano ema osechopo kama koro gichopie ni. Erokamano. Makamano kanyo kono Kajwang'. Wachni agombo ni ochope iti. Ang'e ni Ken Napudo kaachiel